bodo go top up na kata another 300 level adwa gologi level cha tergi level machielo. Onyango Tosha nigi duond bura mane? Onyango Tosha en jahera mar ODM mwaka nenda rudi. Aja ODM. Aja ODM. Ili la rakom gi ODM. Gi ODM. Tiko mar ODM. Udi nomination. Ai korande. Yes. Iyi kuri maber. Ngwe chalo nade. Kacha donje gi teko mudhuro. King'iyori gi jogo mabende koro chungo de manyata bi kanyo. Ineno ko Onyango Tosha ni kanye. Onyango kode. Onyango kuome. Ura. Ineno ni ngwech chalo nade. Ura. Kije tugo. Tidhi lweny, kata jalweny. Mokwongo bed gi confidence. Onyango nigi chir. And chir nano ema dhi yombo godo worthy opponents nago. They're also worthy, but chir man godo ema dhi yombo godo. To ken chir kende. Oken wicha. Ten team. And team. Adonjo manyata bi kacha ge team. An kuro sias mbaka ta onge. Team ema donjo gumanyata bi kacha. Team action. Ponono ni kichi nyalo gima to ponono ni ineno ka chamo kuteri maber nyalo biro gi chamo moro kata biro independent. Asebedo jahera mar chama mwaka mang'eny. Ma okane ka dhot mora mora ei party marwa mar ODM manyora ilo wenwa lwito buru kudingani. Okane kantie dhot manyalo tamaya. Onyango Tosha is a brand. Onyango Tosha is a trademark. Chungi jogi. Ose chungi chama. Kuro an bende it is my turn. Jo chama odena tai. Osedha. Kuro aonge gi buok. Ni pod abedo gi paro moro ni kia kodhi marach, kia ka gine. Dhi marach nade. Mari maradi. An koka dhi chung mokwongo, but I've been a supporter mar chama. I've been supportive to politicians mabedo majotelo gi. Ase chungi ji. Toso se chungi ji. To ma e chung na mokwongo. Siasa mara no tegne chung tao. Manyata to koka the temo mokwongo. To en thurwa. Aneno ka ng'ukne nitie. Aywa go thurwa. Taneno ka adhi ywago gi. Taneno ka girwaka. Gisiko na gitawel gikonyo ywe pupi wanga ne we ywaka ahinya wan kodi. Tim mana mopogore gi ma joka timo. Koro en tim. Kamano stay. Ero kamano madonga ahinya nyakora magajwang kamora mora mentire ponono ni kacha gi penjo mora mabende digom mondo mio e penjo kandi wan kande kachel koda Onyango Tosha, Onyango kode, Onyango Power mabende koro en kacha maraka okomno mar manyata bi e gana alfare korporo koda biro ni korongo jwango me kamora mentire poda mado kwa mondo mi kete mana ichunyu na GTV kandi wangani to jomaga mosodonjo kandi wan kagi jeja dero Joash to no video twak maber kabisa ken en Kondele wan Eriko Chanji karibu sana Radib Rokachara Tiboyton karibu sana mwana msema Nyalenda Kato wan Dina Tieno karibu sana Esbon Wigot karibu sana Otieno Belinda karibu sana tuwa kwa ruwa kikacha maber kabisa anuka Adero Rokono kachawilo maber kabisa wangani to kabendo wan kachagi otemo kokopo kwa somo mio kamora mara mitire medikete mana chun onagi TV adundo jaluwa winjo kacha kwacho nini ko yiri kacha to idhina no ni tiyo gi mujumbe tiyo gi governor gie sanwa bende kuro wantire ni kindigi MP mari matiyo kachel kod governor chalo nade
Bende no ka gitiyo maber kose no ka gifuolo jopiny. Donge sani governor matiyo en Professor Nyang'o. Prof dhi maber. Wadgi Mary dhi maber. Wadgi Mary wan waungo mkono. Wadgi Mary o transform nwa Kisumu County. Kisumu County tinde counties mamoko nyalo biro for benchmarking. Mana ok timre. So tiyo to kendo bende walemone nikech county dhi transition. Odhi retire wabro bedo gi ng'ama nyien. Kamano. Bende bado chupo sechupo Manyatta B. Prof tiyo kabisa. Just recently, actually 3 days ago, nitimo piloting of floodlight maduong' mar solar Komer pooling station, and jo Manyatta B mora dua taya kanyo kel mar solar, and the idea mar solar no is 100% warwako because stima niga lot of challenge. Onyalo lal, inyalo kosmo kochule, to solar bro liel ba kata chieng' kata koth chwe kata chalade. Mano nyaneno ka kuro piny ber. To mano county government ma hotel gi Professor Nyang'o kuro tich tire. Amor. Anakage Prince Ngosha wacho neno maber kabisa kane dala no ma Uganda. Asante sana Prince Ngosha, karibu sana machiegni pod wan kande kaachiel koda wan kaachiel koda Onyango Tosha mabendo godo mbaka kane nyakoro mgajwang'. Yie monda penji kapok wadhi e break ni to MP mari ma bende koro rito Manyatta B chalo nade? The current MP Manyatta B and Shakil Shabir. The current MP Manyatta B and Shakil Shabir, but wadhi Kinyang'anyiro. They all bunge peny. Jidhi debe. Jidhi yiero. Bende neno ka representation mara ne Manyatta B bo unyalo wacho ni magi mato no ka jogi Manyatta B osegeno kalura kaachiel kod tich maber. Kose nitire bende kama inene ng'ikni ne MP mari? Shakil Shabir nigi ng'ikni mang'eny. An ng'ama exposer ma wuothe pinje. Kata Kenya ka, other constituencies kata mane Luo Nyanza ka, wan piny kaka jo Kisumu East. Shakil is below the average performance man. Kata weche mag education we are lagging behind. Pinje kidhi kata mnaseme ir chairman mar duol Nyikal ka Honorable Nyikal. Nigi MTC. Nigi TTC. Shakil Shabir fudo kutiyo motegno. Ma nyako adjust. Kodwa no dogo nuwe to nyako adjust. Anyalo rate below the average. Ng'okne ng'eny. Kisumu East nigi ng'okne ng'eny kabisa. Lam nitie kata kilomita matendo. Kidhi kata mana Kabondo, Karivo Baraka. Lam moko neno kodonjo i Chirdi. Nyikal lam moko rie Wangarot kadhi yie kuchu. Other MPs, people are working one upon another. The other constituencies, there's school bus everywhere. Nyocha kakura dui Nyang'o Buoge, gi jochung' mamoko. Nikia ni koka ni Mama Eda Secondary School. Kuku chiew, but too late for him. Anan team change. Wadwaro lokruok. Wadwaro better Kisumu East. Wadwaro better Manyatta. Better Kisumu East, better Manyatta manoduondo mar Onyango Tosha kuna gajwang' medikete mane chunyu nagi TV adundo jaluo chenro en duond onagi kama bendo wagomba kakacha kaachiel kod Onyango Tosha mabende en kacha jalal komno mar Manyatta B 2027 onyiso wakacha ni en mana gik moko ariyo kende mabende lek ma en godo. Achiel kuom gi en somo, achiel kuom gi en weche mag empowerment.
kalora kachiel kod mine bende koro uso chirni mopogore opogore mano bende lek mabende en godo kacha koro jwango chako nyiso kacha ni duond bura mabende en godo kacha en duond bura mar ODM kendo onge kod luoro moro amora koro jwang kendo nyiso kacha no dhi tiyo maber kabisa wachako gwelo kacha ni to bende nitiere kaka government ma Kisumu kachiel kod MP ma Kisumu bende motero kacha Kisumu East mabende koro ochungne kacha Manyata nitiere kaka bende dongruok ne kanyo koro jwang winjo kako loso wadhi break matin kata weche magola kan waduogo to wadhi go mbaka kendo odhi temo lero ni to ang'o madwaro kanyo koro jwang pono ni nigi penjo moro amora kete mana e chuny Onagi TV kanyo koro jwang nyalo nwa ote mage Facebook page Onagi TV, TikTok chuny Onagi TV, YouTube chuny Onagi TV koro jwang kete mana e chuny Onagi TV wabiro bang samacho. Welcome to IRADS College Kisumu, where dreams take shape and futures begin. Located at the Swan Center building along Oginga Odinga Street, IRADS College stands at the heart of Kisumu, a place of learning, growth, and opportunity. At IRADS, we offer a wide range of certificate and diploma courses designed to prepare you for today's competitive world. Explore career-driven programs in ICT, electrical and electronics, hospitality, social work studies, banking and finance, agribusiness, nutrition, beauty and therapy, all taught by dedicated and experienced instructors. This January intake, your journey starts here. Whether you qualify with a diploma, artisan level or higher, IRADS welcome you with open doors. Choose what works best for you, full-time or part-time classes. And for ultimate flexibility, e-learning is available. At IRADS College Kisumu, quality education doesn't have to be expensive. We offer affordable school fees without compromising excellence. Step into a brighter tomorrow. Step into skills, confidence, and success. IRADS College Kisumu, empowering minds, shaping careers, building futures. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716 520 294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Nyikwa Onagi, Nyikwa Jokanyanam, mine kod wuone, ojende kod jodongo, yawuowi kod nyiri, okweuru. Gima ber osebiro kendo osechoponwa kamora mora mawantie. Wahere, warwake, wapake, wagwedhe kendo walande ne dhoudi duto matindo kod madongo. Ma en chuny Onagi TV, adundo jaluo. Wang jowi mamarwa, girwa mwageno, chopi mondo wambeki, siasa, weche somo, pur, ohala, kod dongruok, kaachiel kod chenro mamoko. Chuny Onagi TV, adundo jaluo.
Juan kamoro mar mitira ka thulo makende marwa kikende tilono mar ariyo mar duond Onagi e chuny Onagi TV adundo jaluo kama bende pod ogomba kakacha kachiel kod Onyango Tosha mano bende migosi ma bende wan godo kande madhi kao komno mar Manyata bi 2027 kono mga Juan oganda osewuoyo mae sama bende koro da winjo ni to in kaka jadak ma Manyata to pachi en mane ang'oma bende samoro digom penjo kata gino bende digombo no mio Onyango timnwa kacha e ike mokwongo kono mga Juan ka wan kande kachiel kod ote mopogore an ka Nyariro Dickson Juna wacho ni musna Onyango Tosha kendo nyisa ni bang' mamie namba ni alafu ankagi yeye jadero bende nikandiro kama mdonga ya ankagi Winnie Rose wacho ni mbene to akasande sana ketemana kanyo ankagi Daddy wacho neno chenro kane gwenge mag Nyalenda ankagi Hesbon wacho ni oneno wakaen Dunga Beach ocho maber kama Dunga inya medikete mane chuny na gitu vinyo koro mga Juan ado mondo miokoro ikel penjo pono ngi penjo mora ma samoro sebedo ka chandi wan kande kachel kod Odero mabende koro wan kas kod Onyango soro Onyango Tosha Onyango kode Onyango kumbende koro godo mbaka kanyo koro mga Juan mabende nyiso wakacha lek mage kachel kod gigo mabende odhi timone oganda mathoth koro mga Juan nande ni kacha ka bende nine mkutano moro kendo ni wacho ni Nyakamami candidate maber kabisa podi kanyo koseloko pa Nyakamami Steve Nyakamami is a long term friend Nyakamami en Nyaruoth Nyakamami mama Mutegno Nyakamami is a politician koro karuoth kidwa donjo nyakimany tidonjo na koro an donjo naga ka nyaka karuoth kanyo na donjo through Nyakamami koro wan osiepe Nyakamami no survive for governor bende no yombo to gikwa gi ne nomiya nomaya odhi moyudo deputy governor tiyo sebedo jasiasa maka kawuono en women rep koro en osiepna to korka governorship ma Kisumu County to pod aonge ng'ato kaka Onyango Tosha ma jachung' ma Manyata nikech pod gini manyo kore check mar Kisumu County governorship pod open inyalo ndike nying ng'ata koro an maduong' matimo ni pod aloso osiepe kendo an thuolo aonge ng'ama siro sama wuoyo kode but aloso osiepe alemo tut pi mar ng'ato ka ng'ato inyalo dhi mi gamri kuom ng'ato to kare oken ma ng'at machielo moyude cha koro to neni ka jasigu mane wach manyawacho ewi yiero mwabro dhiye mar governorship for now pod aonge ng'ato pod achekogi pod aloso osiepe kendo an thuolo I'm reachable aikora rado gi ng'ata so long as ni you are within our party ODM motel go Buro Odinga tabro go kodgi mbaka magisane Nyakamami kaka woman rep bende nitiere kata kaka oloko ngima mag jodak ma Manyata bi Nyakamami chegene mon loko gohala anan nitiere group moseluonga omiyo check kaneno kama mang'eny kata mna one personal organization wacho en group ma is registered Nyakamami omiyo wa check mara $500,000 million bunge la wananchi wan gi affiliate bunges kaka Manyata bunge motel ne gi Isayo Ndijo bende nyocho miyo pesa over 200,000 check and many others ojatelo
Steve Ojatelo. Ma en ng'ama iseneno tende. En nyakosiepna. To governor ema kodi governor to pod alimo tut pi mar joma To mano bende kela e penjo ni to jok ma bende koro chung e position mar governor gi. Bende inyalo wacho ni nitie achiel kuom gi ma be osewuotho gi joma Manyatta maber. Yeah, we are seeing nitie because jimenyo. Jimenyo. Oingo kaka nyaka mama osewuotho kodgi. Rating emo kanyal timo but anyalo wacho ka jimenyo. Jimenyo Professor Tom Ojenda menyo en nyaka gi white envelope. Ochiwo kanyo mon loko go ala. Chopo nyaka Manyatta bi. Yes. Yes. They are very supportive. Ji gore lo karambe liete. Warado kod Arambe. Yudo ka Professor Ojenda oro ng'ato, Dr. Rono oro ng'ato, Dr. Willie oro ng'ato. Jimenyo. Koro mna Bura. Yes, Keno Bura oro bungu kanyo. Gi Nyauri. Jimenyo to ber. The world of competition no ber. Koro raia nyaka benefit. To migosi Tosha, ang'o moni tira nyaka mami kaka bende wacho ni ng'ama ber kendo ng'at ma bende koro nigi chuny mana ka neno kaka pake cha nikech oganda mang'eny ni miyo oganda ma bende ne luyo ofwenyo ne kare nyaka mama nyalo bedo telo maber. Steve. Kich manga mise wuotho go. Ti wacho ni en osiepi kose nitiere gino mineno ma wacho ni samoro ko nyal telo maber. Steve. Guru ni kanyo. Kikwarikni. Ing'eni an koro okabeda supporter ama candidate. Aja chung. Aja telo. Machieng' ma kura biro chiwo ne joma Manyatta direction ne waluru ka. Okunega gamble, jatelo ok ber ma gamble. Koro for now, wawe wabedi periphery. To Nyasaye biro siemonwa. Nyasaye biro siemonwa jatelo. Nyasaye biro jakorwa. Ma imbe kata sani oginenga moromo. Ji nie kinyang'anyiro. Donge kinyang'anyiro ne kaka jatelo ma bende koro ng'ene sama iwuone joma Manyatta bi bende koro neni. Yes. To they always believe ni kama wacho negi gima iwacho negi tim ema gibiro timo nikech you command a following. I'll give direction at the right time. To gi sani nyalo wacho nang'o? Sani pod wago gi kogno. Joma Manyatta bi go gi uru kogno. An bende pod aloso osiepe. And what they mean you get direction. Because at the end of the day, okabi bedo watermelon. I love to be identified with one. But not now. Goyo campaign maber tiende nang'o? Siasa is all about perception. Ipango parade ni nade. Koso ina ng'at ma yawadhe kode. Inyalo biro, inyalo mwago pesa, inyalo chapne, inyalo timo giki mitimogo. Are they effective? Giki mitimogo, begin priority. Ma joma ikelo negino. Mane gima gidwaro. Mane momiyo Kenya under clause no biro mar public participation. Constitution wantiere clause kanyo mar public participation. Gimoro amora medwa timo, dhi penj jopiny. Kata an awuon a consult. My key things, consultation is key. Okatima gik moko gi pacha na chiewo. Inyalo sieko negi jomoko pi to kata tabu gi en taya. Inyalo sieko gi gima chielo to kata tabu gi en gima chielo. So public participation is key. And mane machung'ne. Nyalo popne pangu parade, panguru lane. In kisiko ni panguru lane. Panguru lane. You'll just satisfy them for now. But okay, solve any solution. Ma siasa magonyo ni ok en siasa maber. Okober. Okober at all. It's not sustainable. Asenene gi jotelo mang'eny kata moskipila. It's not sustainable. Nire jotelo ma kuchiew gi 20,000 to kuwuok e bedroom
Kech ngima mar siasa ne en pesa. And 20,000 is not small money. To kuwuok e bedroom. Kochuno to koro manyo gari moro ma unique, mathin, ma dango moro ma ng'ato ok nyal ng'e ni macha honorable ng'ane. Udhi ubet e hotel kamoro to koro lecho go simbe. Ketnau pesa. Ekodhi e gini. So, issue mar gonyo and handout ahinya is not sustainable. Wadonguru jowa. Pesa go. Midhi e function, ipango ji e len, ok rach. But go ane kwan. So, jimoko pango ji e len ni tiyo kata give 400,000. 400,000 kade direct to women group can change their life. Eme ipoge, maseche moko ipogo mana jatok Kodera moro, ma taon. Wan gi ji ka matiyo ka to nindo Busia. Gidonjo e pek modhiambo. Wan gi ji ka matiyo ka to dhi Kakamega. Nyalo ga po kaka ipidho ne oti chilo joge. So it's not sustainable and I don't support it. But ng'eyo be nyaka wang'e ni jogo nyaka chiem. To gichiem kopangre maber. Erokamano ka wadhi kwatieko ka ndie nitiere gino mabende kwaneno ka oganda mathoth nowuok oko kacha kendo kwedo kabisa mano kweth mar ODM. Ojende mawuok kuonde mopogore opogore Kisumu, Homa Bay, Siaya, Migori, ano ka bende ne giwuok oko kacha ka gitemo kwedo kata mana temo lero gino mabende koro osebedo ka timore e duond burano ma ODM. Kendo nwaneno ka oganda mathoth temo wacho ni kweth manyalo kaka Wino Odinga, Sifuna kaachiel kod Babu Owino, wan bende kacha gi jakom mar duond bura mar ODM mano Oburu Odinga, nitiere ywaruok kanyo kendo ji temo ka golo pachgi mopogore opogore. In kaka Onyango Tosha, pachi ewi gino mabende koro timore ewi ywaruok mar duond bura mar ODM no, inyalo wacho nang'o? Ineno ka ochomo kanye, bende nitiere gima inyalo tim mondo miyo gima timore no odwok piny? An kaka jahera mar ODM, ogai marwa maduong' Raila Amolo Odinga magora na okawo. To siasa onge vacuum. Koro thuolo mar Raila okaw gi Dr. Senator Masiayo Dr. Oburu Odinga. En ma entie. Ji nyalo gwenyore paro. And e pacha aneno mana ka ji gwenyore paro. To kichiko iti kaka jotendwa go bende wuoyo, gisiko ni ng'ama riembe chama onge. Kata ka gine meeting, kata ka Sifuna obare, tiwinjo kikwane Sifuna apology. Tiende ni gionge kwand pogo, gin gi kwand riwo. To kwariwore to be tekowa kaka oganda Luo kata kaka oganda jo ODM. Seche moko nyoro nyo news liet ahinya e gik makori penjo kae. Mochuno the family mar joka Jaramogi wuok oko moko ni wan waonge tabu. Owinjo magige e social media gi jo media lando. Wan kaka family wan ok onge tabu. To bende wan e democratic piny mar demokrasia. Ng'ato kata kane gi pache, to we believe in our party organs. We believe in our party structure. There's executive, there's NEC. Party mar ODM ni nyaka gi grassroots, nyaka polling station. Nigi jotendgi. Jowa aneno ka sane gidhi rie gini nikech en mana kawuono kende, akiny kende. Uluong bura maduong' consultation meeting Siala Resort. Party leader Dr. Oburu Odinga uluongo nyaka churchmen, elders, stakeholders, delegates, jochama, every sectors. Koro mondo ji opor wach. Duoko dhi yudore.
everybody will get space. Kata obed na Nyabondo, Chogono, obro yudo space. Everybody. Jinyo Jodia. So I believe in party structure. I believe in Oburu Odinga's leadership. NMNTA. For now. NMNTA. Waunge uru teko. Wamea teko. Kataka ji ugwenyore waji. Ibro yud kakiloso. But vacuum to onge. Siasa onge vacuum. Yaka oberi ngama represent mwagore kuru. Kama na Steve. Ero kamano bendi neno ka bende gino romo ma bende dhi timore kinyno kaachiel kod romo ma onego bed ni UDA kaachiel kod ODM bende onego bed ni rado mar keto kacha winjruok kendo kaka gidhi tiyo. Inyalo liko na jopiny ni ang'o ma in kaka Onyango Tosha digo mondo mi otimore e winjruogno? Jothurwa joka Nyaramogi achwan. Thuol to nosekawa. Thuol kukai area mukaieno kikadho kata dweche ma thuol okaieno nyaka iwinj ka dendi dudo. Kata metoka kogoyi piny area bogoyi e piny gi dweche bogoyi e piny do nitie kaka dendi nyaka dudi. An mana adieri maduong'. Wasebedo gi mosruok and say kawa join sirikal matiyo. To ka gik moko nokopangre maber to wan ga gi ywak. So I still believe we in party marwa mar ODM. An gi geno matut kuom jotelo mantie. To mna my humble advice like kaka a senior citizen. Ni warade gi jooda. Warade gi other parties. To gik moko bede andeko maber makik wadog waywa guru kendo. It's Matias. Jotendwago wan kodgi a lot of confidence. Seche ma gibiro rado gi jooda samora amora ma gidwa loso tweyo rito piny 2027 gipange maber moloyo kaka osebed kipange pile. And mane my humble appeal to our leaders. Baba Nyowe wa broad based. Okanyal pengo mane situation mwayudore. Wayudo lemo. Wan go Piyo Wandayi Omakono Energy. Wayudo lemo. Wan gi Minister for Finance. Gi mamoko. To in a broad base nyaka 2027 cause in a broad base nyaka 2032. Piny ru gi mare. Chimoro piny ru maru gi mare. But an a broad based. Giwacho ni one term kata two term. Adieri maduk Jadung Steve. Kaka tosha. My honest opinion. Aja Kenya koro to binda koma. Siasa ka. Aja Afrika. Afrika ka president mosechamo tama achiel, a sitting president. To kata kanitie inyalo kwana and I don't see. Sani the current president Dr. William Samoei Ruto ong'ama oridore otegno oja siasa ma kawuono to en a professor of politics. Kawuono sama wuoye because kawarango history mar Ruto adieri maduk Ruto Nyasaye osebedogo right from kia school kwa somo kwa ng'e bede en ng'ama grow odongo mochopo to the president ma very many of us biro dhielo biro yiki koko bedo president en osechopo.
So is a genetic ochapne. Kuro second term ne nyako chama. Odhi chamo. In kode. Ane broad based. Onyango Tosha ni broad based. Okay, sirikal ne ber kose otero wa jo Kenya nade? Bo ber kose en ober kose rach. Kaka Tosha. Sirikal ni eni maintie. In iwinjo nade? Ngima ni chalo nade sirikal ni? Jaduong' wadhi maber. Wadhi maber. Wadhi maber. Sirikal ber. Sirikal ber. Sirikal ber. Wadhi maber. I support two-term Ruto kako tango Tosha. I support two-term. Ingeni wachako kwa mbaka kani team. Di kurok mbaka team. Team. Sirikal otimonwa tem moko ma we've never seen. Kisumu sane lokore. Look at affordable houses, my brother. Ichacha nanu ka wuok bath taskis ba. Temo na mnene ute faras ka udura. Giboro wuok kacha. Makata ka ng'ato nyicho the loka matis to both to duogo lor Kisumu. Obro neno Kisumu mopogore. Tok mano kende and so many others, my brother. Jowa, in the history of Kenya, since independence, Jaluo podoko wadlo kar pesa. Kawuono pesa nindo sindo dalau. Edonam. Iluwo kichuth. So, wamiuru to second time. But okodhi yude kende, gidhi chungi mane competition. But it's going to make it. Nakutika teka mula yake ya pili. Kiko uondre. Ene serikali. Erokamano nyakoro Mgajwang' kuom kete chunyo Nagi TV kaende ni kuno Gajwang' chenro en duond onagi mabende wacho kacha weche maber kabisa. Eni bende Tosha en kacha bende achiel kuom jotelo mag bunge la wananchi mabende notiyo matek ma notimnegi kacha rambe kendo winjo kowacho ni sane gin kacha gi bas mabende timo kacha weche mag hare pono ni kacha gi welo madwa dhi kamora ma kuno Gajwang' to unyalo wuoyo mana kacha kod Tosha bende wacho ni jo manyata bi first priority. Exactly. Wajata bi first priority ngronga jwamo kamora mora mitire kija manyata bi kandie onge tinde mondo mi okoro chunyo chandre to kony ni kandie kony mar Tosha kapo kwa tie kwa kaja naga bende sama wangwa kandie dhiso mwote mabende wangodoka kaya tuwadhi miyo kacha aja telo to miyo kacha wachne mogi kwan ka genyari ro Dickson Junior luon kacha welo kamano Utino Belinda karibu sana Atieno Dina karibu sana wangijaja Dero Josh bende nie budho kandie kachel kod walaga bende nie budho kandie nyakor mgejwano kaji winji to yoshini tuwaki yeber kukamano to wachni kaka Tosha minyalo nyiso kata minyalo wegodo ganda luo nagi duto te kaeto minyalo wenego jo Kisumu kaeto mugik to wachni minyalo kono jo manyata bi nan bende gipenjo moro kama nada penjo ni to voter registration ma manyata bi chalo nade gi sane bende no ka jiwu ko mar ka okura kose giwacho ni wan koro ka babo seto ne kodwa go kura kichodo mi yiri bende voter registration aka bed maber chalo nade manyata bi chak gi vote registration nyithindo manyo wuok e school ging'eny ichako gi ID ka giseyudo ID eka koro gi register as voters. The exercise is on serikal nyoto sekete entie udhi nyime ma ki visit Huduma Center iyudo your ID inyalo wilo kura kata inyalo kawo kura manyien to jotendwa moko kenda goero kamano ne Dr. Raymond Omolo nyocha neno ko launch the exercise mo wuotha e luo Nyanza kama ber makata mnan my unit area miluongo ne Judea chimora yudo mna ka van ochung' kanyo kendo ji no register kabisa to pod okoromo. Koro e wang' jowi ka akwayo Dr. Raymond Omolo
ni o extend lweteno. An kako Onyango Tosha bende wanyalo time gi jowa mamoko. Omiya tekono watim gudo gino mondo wa registered ji odonje ID, ji okaw kura. So ji pod kepo, but the number pod ok oyuto to ng'eny. So nyaka koro wawuog oko kaka jotelo, mana kaka sekwayono. Ang'eyo ni Omolo en ng'ama winjo wach kendo osewinjo. En gi tong wang'e gi itene ni oko, wadhi yudo konyno to wadhi support godo jowa mondo nyithindo oyud kitambulisho to oyud okaw godo kura. Ne nyikwara Muga Ajwang', kamoro amora ma untiere e wuok chieng' gi podho chieng'. Gima dakwau kako nagi, nonagi gin jonyadhi. Onagi e pawa. Wabeduru e wuoth achiel, wabeduru e loch achiel, wabeduru e lwedo achiel, kik wapogre. Mana kaka ne Raila omakowa gi super glue, wamakre uru, kik wapogre, kik wakere. To sani Nyasaye omiyo wadok to buro Odinga. Waunge uru mkono, en ma entie. Kata ka weche moko buro bedo, we will handle gi kaka giburo chopo. Chieng' ma giburo. To sani wabeduru e twech achiel, wawuoguru e duond achiel. Teko wano emomiyo dhoudi gi pinje mamoko oseluorowa kendo osegenowa. To kende momiyo oluor Kenya. Mane kwayo manyalo kwayo mar luo te nwariwre. Kata ka nitiere wach, to wabeduru gi consultations meeting. Ji orew paro. To ji ong'adre rieko. Ne Kisumu County, mabe koro nyaka wacha. Under Governor wa Professor Peter Nyamwe, jakom ne luongo wa Tom Mboya Labour College ka e weche mag economic forums. To wabedo piny, to ji ng'adre rieko, to waneno kaka wadhi nyime. Kisumu mitelo ni other sectors moko itimo maber sahihi. Moko to koro dware lamo. Like today, CBD ma Kisumu, main hub mar Nyanza, is dead, Professor. We need such forums. Mane Raila luongo wa Tom Mboya Labour College, economic forums, Chamber of Commerce giri, uburu oko. Ute madongo e CBD Kisumu ne nono te. Onge biashara madhi nyime. Ne nono te. Wingo diga kia malo kedhe piny. Sapar gariyo gi nus town rumo. Regulate governor. Your fees. Regulate. Kata ken service charge. Kata kubedo weche mag rent. Kata kubedo ang'o momiyo ji dar. We ute nono. Ni ji tindo duogo loke estate. Kidhi medical center ni nono. KNA ni nono. Nyaka Nakumatt maduong' no ni nono. Ute moko nyaka mag CBD mong'iyo ndara ni nono. Wingo diga ni nono. Riamo ke makoro tidi. Oindio dar te. Oindi tinde laom na ute rabuor. Kohola rabuor. We work on our economic status. You cheer. Kisumu bedo ghost town. Ne joma Nyatapi. An pile odhiambo kogwen alemo ne Nyatapi. An bende ang'eyo ni nitiere chunje ma bende lemona mondo wabed gi Nyatapi makare. Un e lwedo maber, un e lwedo Onyango Tosha. Telo Nyasaye mayiero. Ji ochung' mang'eny. To ka Nyasaye nyosewalo no nyange badiri tung'.
2027 mipango nika, sio kwa uwezo wangu but kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Abro biro dhot ka dhot, landi ka landi, group ka group, kokarango kanisa, kokarango kit chwech mar ng'ama ong'ol gi ng'ama ngima. Yawna uru, rwaka uru, wago uru mbaka, wane kaka wanyatero manyata bibele. Wane kisera. To bende kaka neno to dukore bane. Bedu odiochieng' maber. Happy New Year gi jogo mane kuro pandego. Erokamano Nyakoro Mgejwang', iwinjo kacha bende kaka Migosi Tosha owuoyo kacha Nyakoro Mgejwang' ma bende en achiel kuom jobunge la wananchi kendo manager mar KCT. Nyakoro Mgejwang' en bende jal ma bende koro nigi ndhadhu. Nyakoro Mgejwang' ok en migosi agosa, en migosi man gi ndhadhu man gi Nyakoro Mgejwang'. Winjo jogo ma bende koro samoro en gi nyathi kacha ma bende digomb timo gimoro kapok o join school, to inyalo manyo kacha school fee Nyakoro Mgejwang', inyalo manyo kacha Tosha mondo mi one kaka onyalo konyi. Jal ma bende samoro dwaro dukni kuonde bende time ohala, wan kende kata attachments wan kande gi odero wan ka gi Tosha attachment bende. Nyathini dwaro kuma nyalo timo attachment podo kodo gimo nyalo timo, wan gi Tosha kandie. Jal ma bende samoro go siasa, bunge la wananchi bende yiene ng'ato donjo. Ere kaka idonjo? En free forum. Bunge la wananchi free forum. Nikech ok en gima ochiwo bunge la wananchi. En gima ne secondary Prime Minister Raila Amolo Odinga ni People's Assembly. Kuro gin nguzo za mtaani. But one development part of it. Kuro development ya maka kuro kidwa donjo to imanya tok tent to opimo ni kakete. Nikech gima bende adwa wacho kecho sani usego okang' un gi investment. Tiende ni ka ng'ato dwa donjo nyaka registration moro bede. Membership mar uromo nade? Bunge one over 400 members. Wow. But investment department to one in a chair. Mage joma chunjo commit themselves. Mane ma wan godo and our CBO ni Kisumu 19. But your siasa bunge we are mainly we are over 400. Ma kilero na bunge ni matin tu en mana weche mag siasa kosa winjo man kocha investment gi siasa. Bunge generally en kama ewachi weche siasa. Siasa kende wanaka gi weche wa mag puonjruok mag utamaduni. Nikech kuonde ma ji bete mong'ore go ego imekni pogruok. Iwacho wach piny to kore siasa ikuodho gik mang'eny. To bende okana ni siasa ne bewo puonjore ma en kama wacha wacha. To bende ok wadewo ni jachama mane because mane resemble the assembly. Mane momiyo en assembly. Assembly dong nitiere minority gi majority. Opposition gi the government. Koro ikele pachi. Ok watamo ng'ato kelo pache e bunge. Mana kaka ineno magwa ma Nairobi. Jomoko jo one term, jo two term, but together they are reasoning together. Mane mbaka, mane meeting. But mano be kaka watimo magwa. But koro with Kisumu to majority jo ODM. Then one get the investment part of it. Ne wauso negi to jomoko neno gik moko molewo. Jomoko kata gik mane watimo go nok gineno ka reality. Kawuono it is real. And they are late. Yes, and aneno ka even the van is pregnant. Odhi nyuolo mapiyo kaka nyithindo. Wala dhi maber koda. Wala dhi maber. Wala dhi maber. To bunge la wananchi ni bende chalo ka gima bende siasa ma Kisumu kande obedo ga decision makers. En adier. Nikech ochalo jok mang'iyo piny kendo gino mowacho thoro ga timore samoro. Nyasaye osebedo jakorwa. Mwaka nenda rudi. Kata nyinga mar Tosha ne en siasa, en political. And actually nobiro way back
when Omino Kugula died, the chairman, Omino Boli, Omino Nemagoro Kao, to Nyagudi Obiro. So na chalo propose Amar Nyagudi. And it was the same year Maraila be no propose Kibaki ni mane kumanyeng mar Tosha no wuoki. Okay. So Nyasaye osebedo jakorwa. Kata mana leadership mosebedo. Nitiere chuo gi mine ma Nairobi. To kendo sama gin Nairobi kanyo an gek goya. Mangiso ma nyathini olna chumbi e pi matis. Akwego ge. Utende badongo ge gombaka to Kisumo kidwa donjo. To kimany Tosha. Maybe kanyo Tosha will take you round. Jogi biro gi pesa. Ikia anything e town ka. Koro wan mwakone neno Jubilee ka nitie jakom. En luonge ni ng'ane. Sekta mar peng kwase kao ng'ane. Sekta mar bouncer kwa kao ng'ane. Sekta mar kiango kwase timo kama watimo kama. To giyudo gik ma gidwaro. Nyasaye osebedo jakorwa. To mondo bende wa survive. Nyaka wabed gi goodwill mag leadership matiyo. So bunge la wananchi support county government under Professor Peter Nyang'nyong'o gitije mutiyo te. Tok mon wasiemo wang'e. Parliament, it is a parliament. Manitire allowance masamoro county bende miyo. Allowance to onge but goodwill nitie. Goodwill nitie. Bunge la wananchi. Goodwill nitie. Goodwill nitie. Erokamano kono mgejwang' wabo yudo thuolo moro maber kabisa mondo wabi e bunge kacha kendo wamake duonde wanene to oganda ma Kisumu to wacho nang'o. Jogo tegno wan gi Michael Okeyo Lweny organizing secretary, wan gi jakom Christopher Nyango Minondoro, wan gi Evans Wafula, Isayo Ndijo, Okali Kibuye. Gimine bende kadha. Erokamano koro kidok nyisgi ni chunyo nagi TV dhi biro tero gi kanyo live. Mondo wakaw pachgi achiel kachiel kawuok e bomono ma Kisumu. Bunge la wananchi. Bunge power. Kwa kamano karanga jwang' erokamano madongo ahinya kuom kete mana e chenro machunyo nagi TV adundo jaluo. Agoyoni erokamano madongo ahinya kuom injal mabende okete kandi kaachiel kod medusa mara Nelson Mandela Okore mabende otemo matek mondo chenrono chopni kamoro amora mantiere nyaka kama intiere kod mgejwang' kaachiel kod wendona Onyango Tosha bunge chair iluongo ni Tosha Bunge chief whip. Bunge chief whip. Incoming Manyatabi. Manager. KCT. Monete chenro enan Steve James aka Nyakwar Nyaronyowan Uritu Masani. Nyikwa onagi, nyikwa jokanyanam, mine kod wuone, ojende kod jodongo, yawuowi kod nyiri, okweuru. Gima ber osebiro kendo osechoponwa kamora mora mawantie. Wahere, warwake, wapake, wagwedhe kendo walande ne dhoudi duto matindo kod madongo. Ma en chuny Onagi TV, adundo jaluo. Wang jowi mamarwa, girwa mwageno, chopi mondo wambeki, siasa, weche somo, pur, ohala, kod dongruok, kaachiel kod chenro mamoko. Chuny Onagi TV, adundo jaluo.